a disservice to the people of Kenya. Kodhi county Nyamira Jotelo e county no oseo Senetas masiro pinyo wacho kumidhiero mar omenda makoro kwako thoth counties e pachuka. Jotelo go moloso bang Senetas mag Kenya Kwanza ne okwedo twak mane dwaro mondo medo omenda madhi counties. Wacho ni counties ni kod ting mapek madwaro medruok mar omenda ma ok owinjo bed ni Senetas mane jopinyo yiero ema thiro counties. Giso Senetas ahinya masiro pinyo wacho mondo ket dwach jopiny nyime ahinya siro pinyo wacho mag counties. Nurses, clinical officers, doctors wameshatoa ilani ya kufanya mgomo. Kwa hivyo tunaambia watu wetu, mkiona watu wamegoma, shida sio kwetu, shida ni kwa serikali na maseneta wa UDA ambao wamekataa kwamba hawataki kusupport devolution, hawataki pesa zije mashinani. And we are saying the government has to behave. Otherwise, they are calling for a revolution. The wananchi sio wajinga tena.